Nyakora Mugejon kotudore kod lori maneri koting'o kokoto kowuok Sultanahmood manomuomo aora makwa Mwisu. Nyaka sani ji 5 osewito ngimagi ka ji 11 oseresi kotudore kod masira makamano. Pod wamedo luonu chenro makamano kata masira makamano, wabro medo nyisi matuch e chwa manyien mamoko mag odiochieng' makawuono. Kawadhi mbele ni Ten County ma Kisumu kokale apis City Manager Abala Wanga koro chako chenro mar keto kenge mag kedo kod oula masani okwako thoth kuonde dak mayudore kar chung' od bura ma Kisumu Central, ahinya to e kar dak makapuothe e Nyalenda B Ward. E kinde no bende jogo ma oula daro okon mondo dhie kuonde jot kamoting'o Dunga Chiefs Camp kod Joilomino. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. Mae chal mar kar dak makapuothe masani koth mamedo chwe pachoka chuno thoth oganda go mondo riw udi magi kod oula. En gima koro miyo moko kuom oganda dhi nyime kod dar ka gimanyo kuonde jot moting'ore gi malo. Le mag pacho kaka guok bende oula oweyo ka chochni kendo lidho e pimos kamanyo kama otuo magi nyalo rieyo e ng'edegi. E wuodhe mar ndalario kawuono korango kuma pek mar oula makoro miyo jodak wich bar nitie, maneja mar boma ma Kisumu Abala Wanga okwayo jodak modak machiegni kod aora Nyamasaria, Wigwa kod Aleura mondo dar mapiyo bang' aora Nyamasaria pong' ma oholo ka keyo oula e gwenge mag Lakewood, Nanga, Kapuothe kod Tako. Wadwano udar, wakonyo dar mondo umiwa ndalo matin wane kaka pigni nyalo wuok ka. Gimonya timo sani onge to wanyalo wana neno kuon mwakunyo mondo pi owuogo dar mondo wuogi. Pi medre nikech Nyamasaria omuoch. En mokelo pi ka, totero pi Wigwa, totero pi Aleura. To Kapuothe kosepong' to koro pi ma Kapuothe koro lokre flood koro biro nyaka estate ma jodak. Abala kane twak kod Ramogi TV oyango kuonde jot ma oganda go nyalo dhiye moting'o kar romo ma Joilomino, Dunga kod Chief Camp kuma gikwayo jo Kenya Red Cross mondo tere hema kata otundo manyalo konyo oganda go. Wan gi Joilomino Hall, wan gi Dunga Hall, Nanga Primary opong' koro kik ji dhi kuno. Chiefs Camp watemo manyo tent mag jo Red Cross. A New Life Church be madi temo dhiye be pi opong'o kono. Bas lochewa bende biro e gwenge ka gwenge ka konyo ji ting'o gik ma gidwa ting'o mondo kantie kuno minya kan gie to kan gie, kik gir ng'ato lal. Vijende mantie beduru gi security, kik ng'ato chak kwalo gik ng'ato nikech pi nitie. Ewi mano omedo ni kapod girito sir manyalo kelo konyruok mochwere kowuok e sirikal mamalo, gisechako chenro mag kedo kod oula ka gikonyore kod rowere kaachiel kod tingni mar yawo wang' oula mondo pi oringi. Gima wadwaro kuongo mondo waring wadin for the next 7 days e Nyamasaria momuocha. Machemo kwa dino to koro duoko pi mabiro ka bet piny nikech pi biro mang'eny kae. Kwasidino Nyamasaria to wayawo yoregi kaka tingni wasekelo, kiny wame tingni moko kiny. Koro wadwa solo kata mana wadwaro kijende moko 100. Kucha tingo ok nyadhi, lor bok nyadhi, kucha en manual. Nyaka waloso gunde ma muting'o kuoyo mang'eny mondo wadhi wadin kacha. Koro kochakre kiny Jumapil nyaka wuok tich. Mani tich modwa tiyo. Koro ndalo 7 to wapani pigno dok piny. Gie sani jotelo mopogore yoro mar temo konyo oganda mapiro chonge magi. Chiemo kod gik mamoko ma bokonyo jogwa ma County Government of Kisumu nyiewo magin worth 4.8 million. To maduong' moloyo ni ka pigni nodok piny, kodhni nochok, to mondo sirkal oyawa ore, mondo sirkal ogo pithe kata dike to enable this problem to be resolved one for all. I would humbly request the government to put in a budget so that we can finish the Koru Soin Dam. To ka ena ni pod owachi ni warit Soi Dam kia nang'o mago ok dhi konyowa. Koro wane wakwayo gimiwa kijende kaka koro kijende chako kacha mondo wadhi e wang' Nyamasaria mondo watim ang'o, wabet gi lwetwa to wadhi yudo kaka pigni dhi timang'o, dhi weyowa. Nyaka sani oganda ma oganda 770 oula oserocho ngimagi e kaunti ma Kisumu kalore kod koth mapek mosebedo kaburore pachoka. Kuonde ma midhiero no osaso ahinya en Nyando, Kisumu Central, Kadibo kod Kisumu East. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kapuothe, Kisumu County.